Ramogi juang oyawre waseduogo wacho ni chal mar fombo ka wasedo koro sano dawo pod mbaka nikech mbaka ni modongo ka mar gero oganda kendo ka wagenrego kaka oganda kinde duto wadaloso ka wi ng'anyo mar Azimio ka en ng'anyo mar Azimio kinyi ma kawuono wada mana rango kendo wago tarubin ni counties wa chalo nade piny Kenya chalo nade gi kuonde mopogore opogore Ramogi juang motelo ne nyasi mar Easter kata nyasi no mar Pasaka gi nyasi bende mar Din Salam mano kane gichiko kindegi mag tweyo mag Ramadan mondo gidonje nyasi margi mar Eid. Ogai mar Azimio la Umoja ne owacho kanyo ni koro bende gichung' ng'anyo margi mondo mi gichiwane thuolo machielo mar twak. Twak ma kamanya koro Ramogi juang nobiro kaluwore kod weche mopogore opogore manitiere kar kanyo ka iwacho ni ere kaka inyalo ber chenro mag loso kata luasi e kindegi ma koro weche mag siasa bende bedo kamoro matek ahinya mano kaluwore kod ng'anyo no mar Azimio la Umoja mano mane timore odiochienge ariyo e juma achiel. Bang' mano Ramogi juang nowacho kanyo ni tok odiochiengego ne odhi bedo kata kod chenro machielo mar ng'anyo ma bende dhi bedo kanyo ka chakre tarik ariyo ni kawuono koro odakoni ng'anyo ni itime kanye chaka ne oro SMS sani nyaka ngotieki SMS line wen 3:6 nono konwa ni ntiere kanye to chal mar wachen mane in jaera mar Azimio e ja sirkal mane mineno kanyo machiegni kodi korka kana bire ticho kinyi ma kawuono no aneno kata ka polise mag majoni kachiel koda mago maidhi magepi ne ntiere apaya gintiere apaya kanyo girito ang'o girito dhano mondo chopi koso gine magida wuok kanyo koro kage dhi manyo kama oganda nitie wadara unigi odiochieng' ma kawuono mondo mi wakoni gik mathoth matimore alworawa mokwongo rwakni machiegni ber koro nyaka giko mbaka ne wadagoyo kodi kama intiere kacha ornwa pachi SMS wasekoni kacha 3:6 Facebook wantiere live Ramogi TV, YouTube wantiere live Ramogi TV, tudi koda bende page mara mano Facebook fan page mara yura kacha @cleofasolwatch, Twitter @cleofasolwatch wagomba aka nyaka giko mar cheno mar mbaka romo machiegni to kaka pile mbaka ne okwago kendwa wan gi welo e studio ka kachiel koda ka in wantiere ot kanyo kinenowa kioronwa ote e studio ka ntiere kod welo to mana kaka iwacho ga ni wachago ga mana gi nyidendi an gi wuod luo kachiel koda ka nyaronagi bende mantiere go kar ka okinyi ma kawuono ladies first antiere kae kod Tabitha Ogutu jalonyo weche mag telo kod dongruok machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano nyakla first kuom gwelwa mondo wago mbaka. Agwero kamano kuom thuolo kendo biro to kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Meshack Odede oken wendo ahinya e wang'i kamoro amora mintinya koro Ramogi juang wasebedo kode bende kinde mokalo. Meshack machiegni. Erokamano Cleo. Wamor wago mbaka wane kuma gini dhe. Waduoko erokamano ne joneno magwa nikech wang'eyo ni gin bende gisebedo ka gimako Ramogi TV motegno kiwuothe piny luo tiyudo ka Ramogi TV e kama koro jawantie moingo TV mamoko. Agoni erokamano ni bedo kumo thuolo mar biro mondo mi wagoye mbaka ni koro wagoye kochako mana sani mana komise ng'aweno kanya mango wakwanye bende ko wadhi kode nyime nyako Ramogi juang wantiere ka penjo mantiere achiel kachiel achako di Meshack Odede iwacho kanyo nitie chenro mopogore opogore matimore wasebedo gi madhi dweche madhi kata wige ariyo gi ndalo moko are ne ng'anyo mogik ne timre mano kan jokristo e kode ne Pasaka jo-Islam ne kode ne nyasi mar Eid nyaka sani kinde motelo ne chungo ng'anyo tok ng'anyo gi ng'anyo ma kawuono duogo en ang'o ma isesomo en ang'o ma iseyudo kanyo kotenore kod ng'anyo mag Azimio. Cleophas adieri mantie to en ni nyojo Kenya nigi geno ahinya kuom weche mag twak madhi nyime madhongere nyalo luongo ni bipartisan talks. Jo Kenya ne nigi geno ni twak no ne nyalo kelo lokruok e yo mane gik moko timorego kaluwore gi ting' mapek ma jo Kenya nigo ne giparo ni gini bro miyo ng'anyo bet maonge kendo sirikal bende bro chiko ite ne dwach jopiny kuom weche madhi nyime
kaluwore gi pek mar ngima moidho ne jopiny. To kata kamano jopiny oyudo ka gini samoro ok dhi kaka ne giparo. Omiyo kore ka wasebedo gi tungni matin nikech jopiny ng'iyo komiti cha ni mondo giwinjane ka komiti no wuok gi paro moro madikel geno. To kanyo wanene kore ka waneno ka oganda kata kweth mag Azimio owuok kotelne gi jabura mwaluor ahinya Otiende Amollo kendo wacho ni gini koro ok nyal dhi nyime nikech nitie weche mamoko ma jokocha ok otimo e yo makare kaka ne wawinjore e chakruok. Ma aparo ni nyo bedo disappointment ne jo-Kenya mang'eny nikech jo-Kenya mang'eny nyocha paro ni kama ne jakom ochungo go ng'anyo ni mondo ji odhi e mesa odhi owuo, ng'anyo ne ok dhi duogo. Kata kamano oduogo kendo kawuono koro entiere full. Ma embele ka wabro ng'iyo kaka tunge Kenya kuonde mopogore opogore chalo. Aeto maduong' mogik kendo nikech ton mane president mar Kenya ni godo e seche manoluongo jo Azimio mondo gibede mesa mondo giwuo, opogore gi ton manyo jo Kenya owinjo ka en go e diere ka, kata tok kanyo jo Azimio sewacho ni gidoke ng'anyo. Nyo koro ochalo ng'ama chiwo odwa buogo jo Azimio gi gik mopogore opogore. Taparo ni jo Azimio bende ok gin jok mabuogore oyuma. Koro chal ni wadok mana kuma ne wantiere cha, kendo samoro nyalo bedo maliet madipo koingo kama ne wantiere cha. Ang'e maber na wayudo thuolo mag winjo bende gigo mano timore odiochieng' manyoro bende kane koro twak ma kamano chopo akiri kiki mare kane nitiere kacha nyasi no mar Labor Day odiochieng' no manyoro. Tabitha, iseyudo thuolo mar rango nitiere kaunti ma Kisumu, neno ng'anyo ma timore kaunti ma Kisumu, kane nitiere gwenge ma Siaya, kaka neno ka ng'anyo ne timore kaunti ma Siaya, kaunti zo ma Kaluo Kinyi ma kawono pono kosechako kache kaunti ma Migori. Gigo mosebedo kata katimore e kinde mane oganda pok ochako weche mag bipartisan talks. Koro sani oganda biro jotelo mano yiero abiro ku Kenya Kwanza kod mago mag Azimio osedhi kacha ero twak koro setore. Twak kosetore ka onagi pod gidhi loso mago jo Kenya Kwanza. To ang'o ma isewinjo kata ang'o ma isesomo kotenore kod wechegi mag ng'anyo mano are ne gichakre ma gichung' sani koro chak idok? Apani erokamano Victor Cleophas kom penjo maber. Kane wach mar maandamano nochakre, gima duong' masebedo kasomo en ni jopiny nokawo gini kod jingo manogo beni imiye. Ne waneno ka ne baba wuotho Embakasi kacha in his last maandamano led to jino wuok karomgi kendo noneno nyaka mine manok nyal wuok kago koko negi yepo ne jipi kagen piny mondo kwe teko mar tiagas kata mondo oduok luya piny nikech negi ng'eni wuotho ne wuoth mabor. Gigi waneno ganena typically, but king'yo matut magi gik manyiso ni jopiny all kod ngima matek magidake kata high cost of living mawuoyeni jopiny bende dwaro sirkal mondo winjgi. To in any formation of the world kata king'iyo nyaka bedga gi ng'ama tayo weche mag ng'anyo. Kata sani ng'anyo nitiere kuonde mopogore opogore e piny mangima. Emomiyo Kenya kaendi ka baba noluongo maandamano moro to en wach ma aparo ni ne wanene kobiro nikech ok wanyal wacho ni magi mopowa poa. Kane gise form kata ne giloso komiti mar dhano abiriyo mondo gitwage weche mag bipartisan talk, gik ma Azimio dwaro mondo tim ne mondo gima dhano bed maber kata mondo kaka jo Kenya wang'e ni weche mag duoko mag elections no dhi nade. To negi chako ka giketo ng'ato e team gi ma en Kainan mano ok wayiego nikech Kainan kwang'e maber to
en achiel ko members mag Jubilee to onge chieng man osendiko barua bo wacho no resign kata ne party dismiss bo nyise ni koro idhe koro gik machal kamagi no nyiso lack of good faith ko that other side mine side mar Kenya Kwanza to kanya paro ni jo Azimio no ni ka wan wadwaro ni mondo wuok kod jogi to jogi ok dwa ni wuok kodwa e yo moro ma gimiyo wa luor nikech matter was rightfully disrespectful to kara we mondo kasiche magi wuoyo ni nikech wakiani gendo chuogre gi yo mane waber wadhiadhia kwa timo weche mag ng'anyo koro ng'anyo makawuono kata mochakre kawuono kiani gisechopo kanye nikech pok ang'e maber en ng'anyo mar jopiny mangima jo Kenya makale maisha tek sani Kenya ka kendo jo Kenya wadwa ng'ero na diera gi wan kaka jo Azimio an nago kura an nang'eni baba dhi bedo president kusha no dhi kure kora dwani mondo ka adhi mbele tang'eni no yaw sava bo aneno ni baba nolo kora bed peacefully clarity ang'eni kata next time ka go kucha ok dhi kwal ng'ato kolo to lo aloya sani wakena diera ni mane kamano nitiere weche mathoth mantie kata ka kendo madonjo Meshack Odede gigo mane Azimio dwaro mondo mi orangi kendo mondo mi omi pek e kinde mane gintiere e twak mano wacho ni gima ne miyo koro gidhi ng'anyo nitiere weche ma dwaro ni forensic audit mondo tim mage gigo duto ma IBC no tiyo kode yiero maro motimo kanya weche go mag sava nitiere weche go motenore kod ngima iwacho ni chal mar uchumi masani pek mar ngima kama ochopo nyaka sani duoko tich erera fo kama gintiere iwacho ni wach mar ngima mag dhano ma kawaida ma kama gintie kanyo oneni nengo mogo dok nyaka kanye nyaka sani lek mane gintiere ka ne gichako cheno mag ng'anyo pod ntiere koso onge osewite olal to kolal gitemo mondo mi gidoge kos mane gitiere godo mokwongo gino mane gimanyo mokwongo erokamano Cleophas pacha kaka an individual nyisa ni wa support jo Azimio kendo wa support ng'anyo ma opangi to ana awuon kaka an individual I feel ni nitie kuonde moko ma bende wa lose steps ma noko nengo wa lose number chiel aparo ni jok moluoro baba machiegni ne ok onengo oyie ni wabed gi kwayo mang'eny mokalo ariyo ka wadhi gi kwayo mang'eny mokalo ariyo to i kwayo go nyaka yud man gi pek ahinya to gi ma ok ni gi pek marom gi machielo yot mondo opponent ni okaw maonge pek omiyi kae to trade ni gi mane in go gi geno maduong' kata gi pek ne ni malo gimomiyo wacho kamano en ni ananeno ni gima jo Kenya onengo bed ni dwaro sani kendo monengo bed ni babo telo nwa wamanyo en electoral justice wamany sava kose yaw sava mwayudo ni Raila Odinga ema noyombo to kare mondo miye telo kae to duok cost of living piny oduok cherera fo tich gik modongo te onyalo timo kae ne kom so an kipenja dwa pacha kaka ng'ata chiel tanyalo wacho ni wabol gik modong piny te wamany sava to kose yaw sava mwayudo ka Raila Odinga ema ne jo Kenya miyo teko ni mondo telnegi e higni 5 gi to ka utelo aito gik modongo te onyalo timo kae ne te bedo kod gik moko ang'wen nyalo bedo ni kelo pogruok keto koso kelo wich bar machalo nade bedo kod gik moko ang'wen go ananeno ni kelo wich bar mang'eny to miyo siasa bende donje higni mang'eny nikech samatin jomoko paro kaka nyoro kanyo babu wuoyo ni neno ka chal ka gimo ochako med weche mang'eny gik nyiso ni samwa dhi nyime gi ng'anyo gi gimora mora matimore oko kacha imedo ei ng'anyo gi nyoro speech mar baba nyong'eny gi wach mar Shakahola to yes ok wawach ni rach mondo mi owuoye but koro omedore obedo achiel kuom gik mamoko mwamede ei agenda wa to aparo ni mano nyalo miyo wabayo mwawe gima important mane en nikech kata mana Shakahola no for example what trust baba kaka jo Kenya odonje telo kwase yaw sava moyud ni ene manomiye telo to ka otelo mondo koro non nwa Shakahola na ng'oma notimore Shakahola jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osewacho ni onge gima nyalo timore kata Tuoli bende nowacho odiochieng' manyoro gini onge kumoro amora madhiye koro kata ok yaw sava moyudo adieri mar wach onyalo dhi kanyo owacho ni gin gi forces Francis Ogola general nosemi teko koro mar bedo CDF Cleophas adieri mantie to en niya kadi ne en kamano kaka na Tuoli wache kata kaka ne Rigathi wache de gise yaw sava de wase winjore ma sava se yaw mong'eni ng'ama no ka hotel to nikech
ko yawo sava kawuono kata wayudo mana ni en ng'ama chal nade to tek ni jo Kenya dhi nyime ka koro jo Kenya ng'e adieri niya ng'ama noyier en ng'ani an kata yawo sava ma Raila ok omitelo to tek ni waseng'e adieri niya baba ama noyier kata Ruto ema noyier adieri no kende gima jo Kenya koseyudo to gik modong fall into place. Aya, Tabitha. Chenro gi duto wacho ni lek ne gin gigo ang'wen mabende mogik kar kanyo wacho ni protection mar democracy mabende kaluwore gi kwayo mar Raila Odinga mago gik moko ang'wen madongo mano mulo mogik kata kano loso nowacho kanyo ni protection mar democracy ni kata rito demokrasia mar piny Kenya onge dar kidie duond bura machielo mano kaluwore gino mano seneno kanyo tok yiero duond buche mang'eny nobano piene gi nowuok e Azimio odhi medo kwan mathoth ahinya kantiere kata ka Kenya Kwanza kachiel koda kama moko nyalo bedo ni lawo winy mathoth to maduong' mantie kacha chal ka gima nyalo bedo ni bago oganda mathoth kaluwore gino ma Meshack Odede bende owacho inyalo medo ang'o Tabi? Apani Cleophas, apart from Baba Wacho kata push for the four main gik modern serikal owinji Baba is an opposition leader koro gik moko kaka shakaona this is an issue en gimoro mar national concern moko anyal wacha ni Baba nego lingi nikech koro ni even the procedure midwa tigo mondo ong'e adiera ni the president is forming a commission as who mano Baba ok nyal linga as an opposition leader nyako give or chief direction koro kano dagi wachno an mano wach mana yiego nikech nyako nyis president ni at the end of the day jo tho Shakahola jo mang'eny magin oganda mag Kenya to in kaka president kapo ni gini idwa ni mondo ng'iye yo maler you are not supposed to be involved in information marangono the committee kata commission mangiyo wachni mamano was a correct thing koro among the four things Baba push for iwacho ni masani machache mambo ni mengi onge chieng' moro mabolongo mandamano kendo moro ni wacho moro ayuak go wach mogo moro ayago wach saba moro yago nyaka gigo watima kumora chiel mondo kimyowa justice all these things are attached to wang'e ni kaka oganda wachiko kanye koro ano kane rach ma kababa advocate for the four main things moro not emre nikech ok anyal longo mandamano separate ni mandamano Monday wa high cost of living mandamano Tuesday wadhi akenwa yoga ngono koro waseng'e ni kaka joma dwaro akigi kata joma dhi mandamano daro ngono koro gik moko ang'wen go the word anything that is coming up that is the role of opposition is supposed to keep the government in check manenge Baba notimo nyoro koro an ka wach mandamano ni awacho ni ne waneno kane Baba dogo the homecoming manobiro odhi Kibra no biro very peacefully macha jo youth wacho ni street bash Baba no ni wuotha Baba jinyero ga nyera ji shangilia tu it was so peaceful demonstrations mawanero ga magazimio gin peaceful joma kelo ga tulo kata kelo kethruok mar gigo piny gin police koro wadwaro ni sirkal mokwongo ongeni ginyal ignore the four issues ma the opposition kata Azimio raise because ne kata nyoro katoli ne woyo atoli no wacho maber ni we can never have an economic stability kind of state kaponi wa ignore the political tension mantiere Kenya okonyal kata investors boringo so is either ni obed pin to take one very seriously ni kashwan very serious code through this bipartisan talk kata mondo owewa gino dhi mbele at the end of the day kaka en kotieko 5 years to tieko bonge legacy nikech okinyal bedo jatelo ma ignore Kenyans nikech Baba has a lot of followers one koro ngama bo winjo kata motimo gik modwaro aya iwacho ni weche giduto kama gintie kanyo Meshack Odede kangi duoko penjo madhi penjo sani benangi ru thuolo mara miyo wachero machielo Azimio obageyo machalo nade wacho ni koro kibawo ng'anyo achiel monywalo gik moko ang'wen nyalo bedo ni ero imanyo gik mathoth ahinya mantiere kar kacha koro moyo apani kata Opio Wandai jatendo kweth manok e od bura mamalo kacha bere nogolo meke abiriyo mabere kata nonywanda ang'wen mag jo Azimio mantiere kar kanyo to machielo mano mede wiye kanyo manyakete kwan mar 5 machielo wacho kanyo ni nitiere discrimination kata kweda e chiwo lemo mag sirkal ma opogore akiane paro ni biro ka lokore kaluwore gi gwelo mosetim nyaka sani kosa ng'omiyo koro sani nyalo bedo ni achiel kuom gigo maonge ang'wen madito milawo ang'eyo wach ma Mheshimiwa Wandai wuoye nikech en wach mar tek ahinya odhi nyime e fund sirkal kuonde mopogore ka nitiere akwede yo mindikogo oganda jo Kenya e tich kendo mano winjore but aparo ni mano
onengo bed ni en lweny ma Mheshimiwa Wandai kaachiel gi kweth manok e od bura mamalo koro riwore mondo miogo kanyakla e lo jo Kenya. But kogike wach mar Azimio malo ka tan chung na kama chung en gimoro achiel nikech wang'eyo ni jogi nomiyowa manifesto gi kendo baba nonyisowa manifesto ne gik manodwa timo kano okawo telo. Emomiyo ne oganda mang'eny nodhi ogone kura ni kawo telo mondo gini otimre. An ang'e ni nitie gimoro achiel ma kosetimore to gik modong'go yudore te nikech Cherera fo kaba koseyaw sava ma baba e jatelo onyalo duokogi. Cost of living baba bro duoko. Wawacho kuom weche mag electoral reforms, baba bro keto reforms ma giwacho go te into place going forward. Koro nitie gimoro achiel ma koko timore Cleophas to gik modong' gi te ok yudre. Ka sava ok oyaw moyud ni baba ema ne jo Kenya yiero momitel to gik modong' gi te ok bitimore. Wanyalo siko kwaringo to wabro ringa kwatieko to wachak wadok e election kendo wachako ng'wech machielo. To koyud ni baba ema ne oyier to bende bro tieko wach moro misiki wacho ni every election baba keto ji e ng'anyo nikech ibiyud ni kare en ratiro ni ene musiki mae. Koro wabro loko mbakani ok bed ni every election okelo koko. Mbakani koro bro lokore ni every election ng'ato ne mae. To mane ng'agini mondo mi wayud justice kadhi nyime. Mogik nitiere wach mar demokrasia ma Kenya ma bende wawacho ni wasesongo king'iyo pinje moluorowa iyudo ka Kenya ni mbele matin to kata kama wasesonge no pok wachopo kama onego wachopie. Ka demokrasi en kaka jiwache gi dho ngere ni majority having their way and minority having their say. Ang'o momiyo ma kogike weche mag yiero to koro ok en kamano. Wan gi IEBC man gi ji 7 to majority are having their say, minority ema koro are having their way. Mano ok demokrasia ma wasebedo kwalando kata mosebed kilando e piny ngima. Demokrasia en ni joma ng'eny ema dwachgi timore. To gima nwaneno election kata yiero ma 2022 en ni joma tin ema dwachgi notimore e duol mane tayo yiero. Mano ok demokrasi, not in the US, not in Europe or anywhere. Ka wadwa timo demokrasi to watime full length. To ka ok wadwa demokrasi to wawere gi demokrasi kabisa, wamany gi machielo mwanyalo tiyogo. Nikech ok wanyal bedo gi demokrasi ma ka ji odhi e yiero Ruto sani tiyo on the basis ni ji mang'eny ma jo Kenya mane go ombulu according to him noyiere. To kogike duol mane tayo yiero to ji mang'eny e duondno notamore wach yiero ni to kanyo to koro wa ignore the majority to have their way. Kanyo koro minority ema are having their way. Omiyo ka ok wadwar demokrasia kaka jo Kenya to abandon the entire democracy waket kando watim gi machielo madonjo kodwa. To kwadwaro demokrasi to ok wabi kawo bath demokrasi watiyogo to bath demokrasi modong' waketo oko. Bath demokrasi mikawo titiyogo machielo bende iwe bathe ni. Tabitha, kumoro ka ne ok ilero to mano penjo ma penjo Meshack Odede inyalo mana miyo ane pachi bende itiyo weche bende ma wacho ni akwede mantiere e chiwo lemo mopogore e serikal kae to bende elek gik moko ang'wen ka duto mane Azimio ero dhiro kata ero Opiyo Wandayi nochiwo milome mag gik moko 7 madito mane gimiyo pek gin bende kaka kweth siasa mar Azimio nitiere mano mar akwede yor tich michiwo e serikal sani. Achiel kuom gigo mane miyo koro ng'anyo mano kuongo cha chieng' wuok tich bende koro ne otim ka irango nyaka sani okenge go duto mang'anyo ma onego beni gintiere godo bende giduto osemak gi motegno moselos kuomgi koso sani sava kende modong' e midhiro wach mar pek mar ngimani bende omake motegno nikech mano gima chiegni gi jo Kenya sani gima gidwaro kata kapo nonero gisewacho ni oyo wan wadhi nyime ngima dhi nyime kata tok yiero. Inyalo wacho Cleophas mokwongo adwa nyiso Meshack ni kiwacho wach moro ni oya wa sava mokwongo asto kose yier baba bobedo president asto weche moko gibolos. What is where is the willingness Maria Sava? In case Sava no chako you from 2017 boko ya oga Sava. Manyiso ni okwanyala abandon all these other issues assuming ni ma serikal ma winjo wach gibo dhi to gi yawo Sava. That is why nyaka kwa weche gi we are just having them all together nikech koro wakia ni
how reliable this government has proved. Also, Tanganwani okay government when you bank on as citizens of Kenya. Nikech kata sani owe bech mogo. Let me just go off topic a bit. Sani nyoro na winjo kaja attend pin in a national television or Riambo. The people of Kenya during a Labor Day. Ni bech mogo sani oselo robo chopo gimoro 150 and something. Anpo kaneno bech mogo minye 150 kata korwe masiera. Because unajua moko no nyamar miare ukaono. Onge mogo sani mogo mana 220. Meshack gikono ma. Ko dia inya to 210 ka indi. Yudo mogo mar one han mar gino pokaneno. Samoro kantie ma government no. Sine no koriambo. Koro these are people most proven original wacha dia 2017 no yogo sava no ko yao. Koro okwanyal bank ni jogi boya one sava bi waneni the president en ngana and then ka president osebedo nga. Kaka high cost of living of Kenya 20 sava yao. Kagi amo ne gina sava 3 years from now. Then obo beda kasagre. Koro these things are again very pertinent, they are very immediate. Watch gi kumwara chiel. Watch mar miyo jo Kenya nafas mag tich. An mokwongo an gi shida kabisa nikech kata 50 positions mag CS mane jatend piny ogwero jogeka no kaneno jo youth. An Evans Kidero en jatelo mosetiyo Kenya kae ndibo bedo nyaka governor. Much of youth ere gimomiyo imiyo mana jok mosebedo gitelo moko bendo no goal on the cases of lacking of accountability gi misuse of public offices otuone gi gibogol gi gine mapodi imiyo gi positions to kata kok mano positions gi kichiwo gi kata tuone youths kamano kata joma mine bendo komi equally to imiyo mana kabila chiel iyudo ni rono gi keino gi kama udwange ni gi ahinya nyoso mi kano year ajatend commander mar malonyo bedo jaluo mabende gini no yudo on the basis ni mano ranking kidho weche mag lweny mane gimano nego beno yudo. It had nothing to do with the nikoro ni wamiyo another political leadership position kaka joluo nikech koro wachiwo positions. Ogola en ngat mosetielo for a very long time magini this was the rank that was most befitted for him. He got it on merit. Koro gik ma waneno katimre Kenya gin gik ma an kangiyo matut gin gik maduoko wa chien democracy or kwanyalo wito demokrasia nikech we cannot function without democracy. Democracy momiyo sani wanyalo bet piny kodi ka Meshack twago mbaka tiwinjo wanikech we are having our say at the end of the day as much as the government koro nyatimo gimodwaro lakini koko nyalo bedo demokrasia wan kata freedom mar wuoyo kata mar speech kata mar movement kata mar critiquing okwanyal yudo. Koro gimwawacho ni government sani onego beni Azimio kaka opposition no wach moro mar ni gigwela to gigwelo mana kabila chiel jo mang'eny mayo oken gima wadwaro nikech as a president William Ruto, who is the president, onego bed a unifying factor. Unifying factor tindeni nyaka representation ma leadership ma cabinet kachacha. Nyaka waneni is the face of Kenya. Ongi kaka wanyalo beda gi jog ma kumora chiel emangenya serikal kata executive ma make very very important decisions mar Kenya kaendi. To why expect no beda regional balance in terms of development kata growth kata wanyalo bedo gi equality in terms of representation. Koro mano gi maparo ni kwa se solve gik moko te kwa emomiyo baba negi wacho ni baba nedwa no pog sirkal diere samo sirkal midwa no pog diere kata migi nafas mag tich kaka deputy president wacho cha eni mondo at least joma moko bendo yude okucho yude gini waluyo gini marom jokale jino gini marom okni kabila chiel yudo nafas mag tich mag sirkal kagine jo Kenya kengi. Erokamano ahinya Tabitha Ogutu mana jalonyo weche go mag telo gi dongruok wantiere kabede kod jano weche mag siasa mano Meshack Odede. Nyakore moke jwang waranga kama chielo wach machopo nyaka sani en ni jadolo anyalo jadolo koso mane en jadolo no we yalo chon mano Mr. Paul Mackenzie bende koro ochopo edo okinyi makawuono kendo mago pichni mabiro ni achiel kachiel kawuoka Malindi mano duchi makaono dono ma Malindi ochopo kanyo mondo mi onone kachiel koda ka joma moko bende ma itudo go kod nek mag oganda mathoth ahinya ma osechopo sani kwan maromo 110 mago pichni mabiro ni achiel kachiel kawuok kanyo e county ma Kilifi mane bomano ma Malindi mane do makanyo ka iwinjo ni embe odonjne kacha kod ketho itudo Mackenzie kod thoe mag oganda mago mane loe kendo mane luwo puonj mare ajadolo makoch mano Paul Mackenzie nitire dono ma Malindi neno kanyo komno mara jayalbura kata jaji nitire kar kanyo makoro bende kango chopo kinde mora wadhi kacha mondo awinji achiel kachiel thoe maka mago nyakora moge jwango osekelo penjo mathoth ahinya ka oganda bende koro dwaro duoko mathoth kawuok kuom
bede matimo nonro ma opogore waluwe kendo ka mantiere kanyachiel kachiel wadogo mondo wawinj bende pach jowa mantiere godo e studio ka okinyi ma kawuono kotenore kod wach mar Mackenzie ni. Wakawuoyo masani ka waduogo twak pod dhi nyime. Sa osekalo kacha dakika achiel tok saa 4 mar okinyi ka waduogo twak dhi nyime. Kete mana Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Wala mino chienga tandora mojonya. Thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Riuri kodwa kawuono e chenro mar penj laktar kawadhialo World Asthma Day. Dr. Frederick Otieno mar Equity Afya Mirema biro bedo kodwa ka omiyowa puonj makare wi tuo asma. Penj laktar saa 12 odhiambo kik bayi. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakura Ramogi jongo seduogo erokamano kuom bedo kodwa jogo maneno achiel kachiel kokalo mbui mag Facebook, mbui mar YouTube, jogo maneno kanie ot, jogo matiyo gi mbui mar Citizen Digital, wagonu erokamano ahinya. Iting'o ng'we yamo mari wuok idhi ot ipenjri dhi neno akanye. Ne achiel kachiel mbui mar Citizen Digital, ne achiel kachiel bende e Facebook mar Ramogi TV. Sani wakoni mana sigana bende mano wacho kanyo kapok odhi e yueyo, mano Mackenzie, mano Paul Mackenzie mabende koro nie e doho. Ma en jadolo ma itudo kod thoe mag oganda mabedo osebedo kacha kaluwe ka gintiere e wechego mag alam. Ringregi osebedo kiyudo kacha e puodho kata e bunguno mano mar Shakahola. Nyaka sani ringre maromo 110 moseyudi kendo mogole bunguno. Waneno kanyo koro achiel kachiel ka wanyaneno kanyo Paul Mackenzie entiere kar kanyo ka entiere e dono ka entiere Malindi. Kanyo donjne kod ketho wacho ni koro kidhi somne odhi bede yo machalo nade. Mano pichi mabiro ka achiel kachiel ka itude kod thoe mag oganda machalo kamano. Ka koro nyaka sani nonro dhi nyime. Odiochieng' manyoro ne wawinjo kacha jatend migawo mochung' ne weche mag arita ni nonro osechako. Jokwach kich ni kacha. Jabero e lo piny owacho mano Johansen Oduor daktari bende ne ochopo kanyo mondo miyo otimane bero ne jok mani kanyo. Report mawie mabende nochudo chieng' manyoro yo kan tie nyithindo 2 mano yud kata ni gino mano kelo to margi ne nok mar muya mapo nono ne gin jogo mane ideyo ka gintiere kar kacha. Moko bende nitiere ne nigi nok mar mauta kata modhi mag del mantiere kanyo miluongo ni fats.
gigo mantiere kanyo manyalo bedo ni ponono nokelo tho margi ni en adieri jogi ne otweyo maonge chiemo kata pi mane gimodho nyaka giko mar thogi. Wacho ni gino manochopo kanyo ni en mana mondo mi gichopi gidonje polo piach koso gidhi gine jawar. Wacho ni dirom gi jawar face to face. Mane gino mane ntiere kar kanyo ka wacho mana achiel kachiel ka ntiere kar kacha. Ng'ina an gi wele studio kano dok ni walose weche mag ng'anyo mag Azimio. Mana paro mapiyo Meshack Odede kotenore kod wach mar Mackenzie makoro nie do okinyi ma kawuono kae to bende ang' imiyo ane pach kotenore kod gino ma ibise bedo ka iluwo ma iseneno ma osemori kata moko osemori kaluwore gi nonro mosechak tim gi moko bende ma otenore kod wechegi. Erokamano Cleophas. Wach mar oganda jo Kenya manyo igole buche mathany ei forest ma Shakahola en wach manyo obwogo jo Kenya. But gik moko ariyo nitie mowuok e wach ni monengo bed ni according to me ing'iyo matut. Kenya nigi jok ma imiyo budget maduong' miluongo ni intelligence. Jogi timo ang'o kachutho? Nikech intelligence ok onego bed ni en bad sirikal marango kaka opposition kata jogo mapingo sirikal tiyo. Nikech mae gimwayudo ni gine magisiko mana ni giluwo jotelo mapingo sirikal emidwa ng'e ni timo ang'o ginindo kanye gin gi ng'a giwuoyo gi ng'a gigo mbaka gi ng'a giwacho ang'o gipanga ang'o. Ma kende ok tich monengo bed ni intelligence tiyo. Intelligence ma Kenya ofail 100% emomiyo nek makama otimore kuom kinde malach ka ok ofweny ma jopiny emobiro fwenyo kendgi nikech intelligence be ok ofwenyo gini obi ofweny kende. Koro nitie mana weche ariyo, either intelligence ofail 100% to ko kamano to ne ging'eyo to ne gipando gini kare ne en gir sirikal e yo moro ma ok wanyal wacho sechegi ni en yo mane. Gimomiyo dang' awach kamano en ni kodipo ni nitiere weche mane nyalo timore e area no moluwore gi siasa dino yudgi immediately. To ang'o momiyo ka gik moko timore ma ok oluwore gi siasa to ne ok nyal yudi nyaka sama jopiny koro nogo poro kendgi ni gimoro timore kama rach ma wad nyalo dwaro ng'eyo. Mano namba achiel. Namba ariyo, wan gi Mackenzie mastoche nosebet kata e mbui kendo nosebet kata e ute fwambo. E kinde machien machalo 2019 ne gisebedo gi issues kata gi Mheshimiwa Aisha Jumwa gini mwaneno kotergi e court. Ang'o mane tamo sirikal fwato wach Mackenzie gini magika. Mae gima nyalo wacho. Sama ng'ani ne wuok Malindi kodhi e puodho kata e forest kama koro entie ma igole ringre jogi kuond moike ni. Olwach ibro yie koda ni kanisa nyaka nene biro kama ji nitie. To ma kanisa mane wuok kama ji nitie kadhi e forest. How comes ni gini ne ok nyal miyo ng'ato kata chiji ni ang'o mamiyo sani ka an gi kanisa dang' ere kaka dang' agol kanisa kama ji nitie tatere i forest kama ji onge kar kende ta expect ni kanisa no ng'a gi ng'a mabiro leme. Gino nengo bed ni chijo ng'ata ng'ata man machiegni kata jotelo man kanyo ni kanisa madhi mana i forest kuma ji ok nikech Shakahola i forest kumwaneno pichni cha jomong'eyo kuno mosewuotho ng'e ni onge ji modak kuno kanyo nitie ji dar kabisa en forest man kar kende. Ere kaka dang' igol kanisa kama ji nitie kitere i forest kuno gino nyaka chichi makan chief mar gweng'no nyaka none matin ni ang'o momiyo ng'ani tero kanisa e bungu kama ji onge ng'agi ni modwa lemo go kuno. Ere gima odwa dhi timo kamano. Kaeto mogik sani koro wan gi sirikal manyo osiepe jogi. Sirikal manyo wuotho gi jogi koro Mackenzie godero gi ni jok manyo lemo nikech sirikand ni mokwongo nyiswa ni en omiwago gi Nyasaye. En olora koa malo. Koro jok manyo miyo sirikal e jok ma kore wacho ni onego ji ma ng'ata achiel e igi ma en ker to koro wacho ni ng'atcha en terrorist. Koro gima dhiera ni ere kaka dang' Mackenzie gi odero gi ni lokre terrorist to mage jok manyo ogolonwa sirikal e polo ma ine mitelo ne ka gibiro. Mage jok manyo waneno ka lemo karen pile pile e deputy president's home e diere go tema ichungo kiwacho ni sirikand ni to Nyasaye momiyo jo Kenya.
koro ma bago wak Nyasaye ma koro nego joka e forest kacha koso ma to dang wawach nango mogik ok dang iwachnwa ni gicha maka nikech samwa wuoyeni oluoch wakia niya gini en indoctrination momiyo jogi otweyo motho koso ng'ato nikech story mang'eny wuok ni jomoko bende chal ni nyalo bedo ni nego ohala mag gik moko manie dhano minyalo tigo jomoko bende wacho ni gini no nyalo beda human sacrifices juogi moko koro eseche mwawuoye ni kipenja gima seneno maber kata marach kuom nonro ni pok wang'eyo exactly ni ang'o mane timore to Johansen oduor koko chako tiwinjo ka koro moko nenore ni jomoko chal ka gima node moko be nyocha osewach ni chal ka gima ne nigi alama mar gocho kuonde moko no ogo koro ok wang'eyo ni gini jogi ni nego koso jogi ne twe atweya matho e thuolo mar juma achiel mano kochakore odiochieng' ma kiny wadhi yudo thuolo mar ng'eyo matut maling' gigo mantiere kata mane pono nokelo thoe machalo kamagi Tabitha daher ni kikalor twak makama kapok awinjo paro ni kowuok kuomi miyo wane chal mar wach jatend piny Kenya manonyocha ma bende ne ochiwo aputno kata iwacho ni noyawo thuolo mano koluwore kod wacho ni katiba mapacho kaya kaka ero ka oyudo thuolo mar chiwo wacho ni oyaw kata judicial commission on inquiry gigi masani koro bende dhi nyime Shakaola mano kotene kod gigi duto giparo ari nonro ne chak nyaka sani inyalo wacha ng'eni mabe ne walosi chieng' tich abich inyalo mana mede paro kama no chope chieng' hapa ni Cleophas speed magini dhigo mokwongo ok en speed moro chuny ng'ato nikech wantie gi familia ma negi lose kata negi wito jogi eyo ma coach nikech puonj maricho mane akuom Mackenzie masani yo ken pastor koro de bedni serikali en serikal ma vali dhano kabisa di koro sani osemio in fact nase wacho ni ok en jurisdiction mar president ni en muda form sani commission ma investigate wachni gindi koro setere parliament form a special commission or committee as to ing'io wachni as to ing'io ni what is the way forward ko kamano to an mokwongo kata kamede weche manase wacho nikech na wacho wachni matut gi jokanyanam anya wacho ni gima timre Kenya ni en gima pok no winji bende ok ber bende dhano kuro kendo en gima onego bed ni timre kendo to apaya ni onego bed apaya moro magolo nyaka pastors mamoko nikech wang'egi gin ne kor ng'e kuondegi onego government sani gola paya magolo jogi oko te to gibedo vindicated to itero gi court tiwinjo gik machal kamaegi asto bobedo somo kata funzo ne pastor kata jodolo mamoko manyalo dwaro timo gik machal kamae jo Kenya aparo ni sani waseneno wachni yo matut kendo useng'eyo ni ok ji te maluongo Yesu gine jok ma jodolo mar adiera koro wabedo jok ma shida wakik mi mondo wadhi wadwar msaada kata sani ng'eni ji dwaro iwacho ni miracle signs and wonders lakini wacho nango gidho luo gidwa neno ni ochangi pudhe wuoth ang'o matimre gidwaro hono mapiyo gidwaro honi onigi ranyisi gi apani kata nyala malar Nyasaye timoni wabedo bedo jok moko ma very ang'eni piny tek ngima tek lakini ng'ato ok nyal mi gimo onge go Mackenzie no kawo puodho cha nikech no wacho no dwaro timo agriculture koro kage mano obago go patch afisa mag police katango but even at that point one kaka taxpayers nase wacho ni wachulo pesa kendo pesa wing'ado sani mang'eny kendo imena ng'ado msara ni mondo miwa security makor gwenge jogi no fail wa kabisa kaka Kindiki no wacho cha odoneno ka jok mobedo sika kata nonego bed ni provide solution kata security ne jogi tok no provide onego bed ni iriembo gi teach. That is where justice shall be seen. Kendo be as an example to others. Oloch wanyis jopiny wacho chiele weche mag lemo. Jo kanyanam kamora mora ma untie ka uneno wa. Dhie kanisa man go kenge moko ma ng'ato idhe kodhi malo mango gik kama entie. Nyiso ni accountability nyalo yudore e kanisa uno. To mogik honni muneno umanyogi. Be usepenjoru gimomiyo pastere matimo ondni malich malando nyaka ondie TV gi
ok dhi adhiya Kenyatta National Hospital kae to gitima tima ono no dichiel to ji ochung te odhi ot ging'e gimomiyo gidwa matimo ono no e crusade kata e kanisa gi nikech Kenyatta National Hospital ji tuo mar adieri e kanisa gi nitie joma ng'eny ma fake tuo mondo ono unere nikech kadine en tuo mar adieri to giwuotho to gidhi Kenyatta ka to rie bade to ji chungo te otendni to dhi ot ok nyal timore kamano orito ni nyaka jotuo dhi e crusade nikech e crusade gin gi jotuo ma fake ma idwa no tang'e picha ka tuo ka chake tang'e picha kochango gik ma fake lilo ka ng'ato dwa lemo ne jotuo kata wan bende wan gi kanisa mwadhiye ok kel ji e kanisa wani mondo walem negi ji dhi osiptal to kwalemo twalemo negi ka gin e osiptal twalemo e kanisa to moko kuomwa samoro dhi nyaka e osiptendego malem negi kuma gininde pien ka in gi kanisa madwa ni jatuo kik muony yath kata jatuo kik dhi osiptal obir lemo ok timre kamano nitiere kuonde mane ji dhiye ka ji tuo kata e kinde machon ji odhi osiptende ji odhi e skul nyithindo som to ka nitiere ng'at madwa lemo ne jotuo to gochonge piny kama entie to luong nyinge nikech kata muma wacho ni ng'at cha nonyiso Yesu ni in gi teko wacha kata gi ka to nyathina dhi chango jatich na dhi chango gi kuma entie cha erokamano ahinya koro Ramogi Jwang paro pod biro mathoth ahinya kotenore koda wach mar Mackenzie chopo e doho ka kinde moro amora ka jang'ad bura ochopo kanyo ang' wateri Malindi achiel kachiel mondo irangane kendo iwinji gigo matimore mano e alworano e kaunti ma Kilifi kotenore koda chopo mar Paul Mackenzie mano e nyim do odiochieng'ni ma kawuono idonjone kod ketho mopogore opogore mano kotenore koda ne kata tho ma oganda moyo kata 100 makoro bende oseyudore gi e puodhono kata e bungu ma Shakahola mano ka warango gi nyaka sani okinyi ma kawuono wantiere kodi kachiel mondo mi wakoni matuchono e kor gwenge sa osekalo dakika 18 tok saa 4 mar okinyi wadok mane twak kama ne wantiere karkacha mano twak kotenore kod ng'anyo mar Azimio gimoro amora ka otimore Malindi ang' wang'ado ng'wech kendo wadhi achiel kachiel nyaka gigo matimore kata kotenore kod mak kata chopo e doho mar Paul Mackenzie to sani ng'anyo mar Azimio waneno pichni kendo waneno video mopogore opogore wang'e maber ang' wayudo thuolo mar koni ni kanye makoro bende ng'anyo ma kamagi osebedo kata kachakore kaunti ma Migori Homabay Kisumu Buore Nairobi ka ikono wani gik moko ntiere kendo wala dhi nyime mana kaka ne ochan kendo nyaka sani twak bende ntiere madhi nyime mag jogo mane osechiw wacho ni jod bura mag Kenya Kwanza kargi 7 Esio Kinyuri ntiere kacha jakom mar kwethno mar Kenya Kwanza kargi 7 monego beni donjo twak mano kod Azimio kotene kanyo kod George Murugara mano jod bura Mataraka ntiere seneta ma Kakamega Boni Halwale nitiere jod bura mamoko bende mantiere kod kar kanyo ka gichiwo twak ne jofwambo kiny ma kawuono ng'ayudo gi bende e kinde mabiro to sani nitie gino mane Musalia Mudavadi bende wacho kotenore kod ng'anyo mag Azimio la Umoja odiochieng' manyoro kane nitiere nyasi mar Labor Day wanyawinjane gino ma Musalia Mudavadi nowacho odiochieng' manyoro kato bende wanonane ni kama oganda ochomoni ere kaka inyalo konyo oganda ng'anyo ni bende ni yo ma oganda onego bed ni luwo kosoyo achiel ka kod jonon weche mag siasa kod mago mag telo wadhi mondo wawinjane gino ma Musalia Mudavadi nowacho odiochieng' manyoro kata wanon giane. We have no time for unnecessary distractions to the economy. It is time for us to close ranks, pull together, and work with the government and make sure that we can enhance the stability, particularly economic stability of this country. Gino ma Musalia Mudavadi bende wacho en bero lwasi mag timo ohala jotije no winjo kata kono do gitich ka jatendo rimbe tich nikech dhi ng'anyo oge kamidhi donjo ne gie nikech owach ni ng'anyo en ataro mar chik kendo ken gino monego bed ni timore e kinde gi duto iwinjo kanyo wacho ni bero chenro mag uchumi kachiel koda ka chiwo lwasi makare ne jotich kachiel koda gigo mopogore opogore monego bed nitiere kar kanyo gigo momiyo pek ng'anyo rocho uchumi yiere gi mano to ere yor mamoko bende miwano mana pachi kani winjo ka Musalia Mudavadi loso nyoro achako Tabi. Hapa ni ndalo mane Mudavadi kapok no oriwre gi jatelo ma sani ogai mar Kenya Kwanza kata president ma Kenya Ruto no luongre ni an economic revolutionist ni en kaponi no yere rais kata president ma Kenya ka dibeni okoyero dino beno gi yero Ruto en madino yere en dino loko kolwasi mar kaka economy chal
ma Kenya kai. Koro ka winjo ko wuoyo kako wuoyo ni to boga nikech koro and of all the people as an economist onego beni ong'e ni onge kaka economy nyalo dongre kaponi onge a political stability kata onge winjruok mar kisiasa nikech economic growth gi political growth gi go hand in hand. Koro and in fact gimoro onego bena winjo ko wacho en ni ere kaka wan kaka jo Kenya kwanza masani koro gine sirkal mane giloso no ere kaka wanyalo kelo divergent views kata ere kaka wanyalo winjire gi joma moko ma ntiere Azimio mabende equally ne wasewacho ni gi have a very big ne giwacho ni Kenya ni en company wabende company ma Kenya ni we are very great shareholders because we really control masses kendo wan gi numbers kendo wan gi jok ma winjowa koro ne onego beni we wuoyo ko bolre kabisa o kaka no bawacha nikech ne giwacho nyoro gine serikal kendo githiano at the end of the day sani ibo neno ka maandamano dhi mbele. So as leaders mokwongo ne what we saw there was lack of clarity jokane okin jok manegin wise kaka president sani olokre ngama duka wach okwaneno plan gimano nego beno nyiso wani koro wan sani kaka jo Kenya kwanza kaka wan bende we are the bombshell kata mind mar revolution economic revolution wan gi ABCD mapani wanyalo timo to mi economy ni grow ok mana wach moro ni koro ne ukadwa maandamano. If these people negi wacho ni gin jo demokrasia gingeni and Article 37 maandamano is something ma o major opinion. In fact maandamano kilofas kitimo mana ni koro ni nyakindik ne police mondo nikech Kenyans gin mwandu mar government obio provide security maandamano onge kumano wach ni nyaka mi okay with the government because sani katako kumana maandamano mar Azimio mwan godoni doctors do the strike, teachers sky okchulgi maber kata msache jo counties mopogre poko msara koro magi issues mondo go benwa winjo wacho because as an economy we cannot build an economy jok moda no build economy gin jok ma needs gi ko bedo met gin jok ma ok yudo msache gi gin jok ma tiyo matek to policy around even businesses they're not favorable for the youth mondo chak businesses magi gik moko matindo ma apani the government really need to sit down onego bed gi an economic revamping plan mabro miyo Kenya as a country dok kumane ntiere ndalo Kibaki nikech kwa mera dhika kwa wadheni gangen gi wuoyo ka gibolo wach kama endi ng'anyo bodhi adhi mbele and I'm telling you no investor can come to a country kata mana chancellor ma Germany magidwa kelo Kenya kani obobiro Kenya kata yudo mandamane madhi mbele I'm very sure investors mabubiro Kenya they will draw kata mantiere Kenya kasa nyoluor koro they have to sort the political crisis mawango they cannot ignore the voice of more than 8 million Kenyans because they want to appear to be very powerful as a government good government is a government ma winjo jo piny to kendo duaro kaka jo piny mamoko gi mabende gi feel ni gina grieved how are their needs met koro for that reason Mudavadi literally aparo ni chakrino donj kucha is mind manenga very wise charismatic could a leader mane bring solution. I think I do not know what has happened nikech no kawinjo mano ai Meshack Odede ango motimore winjo penjo mano ma Tabitha penjo ango timore ni Mudavadi e thuolo gi duto ma koro sedonja Kenya kwanza mano penjo mare ma uchiwo inya yudo thuolo mar duoke kata oyo kata kamano miwane pachi kotenore kod mano ma wasewinjo ka Musalia Mudavadi wacho ng'ano wada winjo bende mara Rigathi Gachagua kod jatend piny Kenya weche mag bipartisan talks gi ng'anyo ma kamagi mabende dhi nyime to moko Kenya miyo mana pachi moko kuom Mudavadi aparo ni Musalia pod okiare kisiasa Musalia anyalo wacho ni nigi kido mar pi kole glass to kawo shape mar glass mobed glass kole chupa to ena shape mar chupa ma ka kor chupa riedo to embe kore rieda to kole kor chupa ma flat to embe ena flat so mano kende gima nya wacho kuom Musalia siasa mora madhi nyime nyoro kawuono kata kiny Musalia pod okiare kisiasa onge gima seneno ma Musalia ochung for since the time manodonje politics kapodwa onge the history does not tell ni Musalia ever stood for something fought for something mochopo mobiro maji owacho niya this is courtesy of Musalia Mudavadi omiyo en weche mang'eny madwa wach kuome aonge go en nende chuok kamano haya kamano nende Musalia Mudavadi Meshack Odede ntira godwa winja ni en neno machalo nade e wigi gi ma Rigathi Gachagua nowacho odiochieng' manyoro kotenore kod
weche gi mag ng'anyo mag Azimio. Ang'eni bende ang' wayudo thuolo mar winje mane kinde mabiro mano kod mar jatend piny Kenya. Sano winjane mar Rigathi Gachagua. We still urge them to consider to proceed in the bipartisan talks in Parliament. In the unfortunate event that they decide that they don't want to go that route, and they want to go to the streets, they must understand that the president has a constitutional duty to protect life and property. Tunaheshimu haki ya kila mtu. Tunaheshimu ndugu zetu wa upinzani kwa sababu wako na jukumu ya kikatiba ya kutekeleza katika upinzani. But we also know what democracy looks like. We also know what human rights are. It is nothing to do with violence. It is nothing to do with anarchy. It is nothing to do with destruction of property and destruction of livelihoods and destruction of people's businesses. Badala ya fujo na vita, tuongee bunge. We have a government, and that is why our security agencies are paid to protect the lives, the property, the businesses of every citizen of the Republic of Kenya. Wachone TWAK ema koro ji odhiye, ji owera gi weche mopogore opogore, koso kwe, gik mopogore opogore matimore kindegi mang'anyo dhi nyime. Tabitha, winjo kanyo Rigathi Gachagua jalup jatend piny Kenya kod jatende man jatend piny Kenya William Ruto ka giloso kotenore kod weche gi mag ng'anyo. Ang'o hie onego bed ni gitimo mondo mi oganda jo Kenya oyude yie margi kata kotenore kod tich magitimo, to wacho ka jo opposition kata jogo maketo sirkal tesre gin gi tich monego bed ni gitimo. Akiani katiba bosi we watch mar tich mar opposition. I think ni serikali ni en serikal ma okwa kuni wagoye lakini wacho mana gik moko kaka en serikal mosenyiso wani en ok en gi mamar kata mani mar jo Kenya e kata nikech koro kiwinjo gik ma kata jatend piny jalup jatend piny owacho nyoro ne wuoyo ne sani to kendo bolre akiani wach gichano buoge matin wuoyo ko bolre matin lakini kata kamano iwacho ni obite aso kendo kudho or try to play very safe. But all this said and done, and I wacho ni Rigathi Gachagua kaka jatelo ma wase winjo ka wuoyo before oken jatelo moro madiwach ni we expect better in terms of talking. En ngat moero bayo watch okia watch moro milongo ni respect kata ni bolruok. You know, at the end of the day seche magin gigore kamane wacho ni seche ma diario gore kata dokario gore lume mainyere kaka jo Kenya mo ainyere ne nyono ne I expected leaders who really wanted to unite Kenya. Sani kata giwo kata gida giwo go kaka gida wuoyo no oginyala assume kaka no wacho oginyala assume opposition oginyala assume the mind and the ideology mar over 8 million Kenyans mano koneja komkura koro sani kwa mbele an gik madwa neno maparo ni advisors mag jogeno go migi because obviously with their own minds they cannot say something manyalo unite Kenyans and nyaka gingeni they have to find a common ground. Common ground ni chineni nyaka giyud kumoro ma wawuoye to kuom loso wani jakenya yudo haki ne kaka no iwacho the 4 key point agenda mag maandamano ma kata demands mag Azimio ka to gibende giyudo margi kaka gin ne form government kama to Azimio kaka party kata kaka coalition be yudo mare wach margo Azimio ni Azimio sateka gidhe kumora mora all public function ni gidhi wacho Azimio is in fact in its own right deminify akata duoko gichien kaka government nikech gionge objective. Ero kama na yada ni wamaki kanyangena duoko mudo winj patch Meshack Odede bende achiel kachelo adhiane county Kilifi Malindi kona kata ni jayal bura usechopo winya ne koro kaka bura osechako mano ka gintere kanyo Mackenzie nitiere nyimdo mano kopogore kod ng'anyo mar Azimio koro sani ka waneno kanyo achiel kachiel TWAK no bene koro chako kinde nitiere kar kanyo Mackenzie ni edo wawinjane. I was just listening to my opinion, and the part she embedded to respond to. You know, the order for detention were for 7 days. Yeah, just first limit yourself to the 7 days before I go to these other.
Yes, Your Honor. With the fact that you just indicated that investigations are still ongoing. But I have not indicated to what extent have they done and what is remaining. But Mr. Komora, before we go into details, do you object to this miscellaneous file as in regards to the personal section in the 7th? Mago iwenjo kanyo mago pichni mane biro kanyo achiel kachiel, kata kamano bende wayudo ng'ukni mag chenro ino kanyo ka obiro to lal, kata kamano bende wayudo thuolo mar dhi kanyo bende wawinjane kama osechopo, kama wayudo thuolo mag yudo duol makare kata duol maler ang' wawinjane kendo sani kama osechopo ano kanyo koro ka giseduogo wawinjane matin kata wadhi nyime kod twak. In the same strength, the application to deny them bond had been opposed. The prosecution has not indicated any need to have the suspects to continue being held as they continue doing the investigation. For that reason, in this very application that has been holding, we pray that they be released on bond terms. And then they can close the application. They cannot prosecute an application entirely in their favor. To start and to close it as they wish. So in the same strength, now we pray that they have not asked to hold them further, the court to give them bond terms. In the same strength. And then we can proceed before any other court that they wish. This is because bond term and application for that was subject in this file. So that is our prayer, Your Honor, as they close. We pray that the bond terms be given. Yes, sir. With regard to the two parties persons, Yes. 8 and 10 suspects. Yes. Yes, with regards to 8 and 10 suspects, the directions of the sister, Your Honor, that they were to be released. Your Honor, the investigating officers continued holding them and produced today again in court. No reasons, Your Honor, they've been brought before court, why they've been brought back. Either they were rearrested. And Your Honor, if they were rearrested, they were supposed to have made an application to seek for them to be detained further. The owner of the court before your sister directed that they be held for 7 days and be released. So that detention until they produced them today was illegal. The prosecution has not requested or made an application today to detain them further, pending appearing in the specialized court that they mentioned. Your Honor,
Lastly, Your Honor, the DPP mentioned on the issue of specialized court of counter-terrorism. No affidavit has been filed to support those amendments. That we are closing this miscellaneous application, we are praying that we now go to the specialized court. So the impression we have right now, Your Honor, if you close this miscellaneous, is once they step outside, they'll be arrested. You've just even seen the handcuffs passing in before court. That is what they're preparing. They release them, they are arrested outside here, and rush them to Shamba. No application which has been made. They are already planned. So that once they reach in Shams, they say they were released, we arrested them. Well, that should be all. On our part, yes, my lady, for me, we are speaking for the most vulnerable link to this chain, the victims. Now, some victims are dead as we are talking. Some of those who have survived are in very dire shape in the hospitals. Anybody would care to take the time to see them. So any more delay from the counsel from accused, you are, my lady, with utmost and tremendous respect, is a redundant tactic. We can't continue with this because the prosecution counsel has clearly pointed out it will go. And I want also to remind court that some of the victims in this matter continued and are ongoing as children. So the faster we finish this, the application, the better. So for the victims, my lady, we shall be standing in the position of prosecution. You're not perhaps saying before you allow the DPP to respond on that. I wish to just make a statement on the redundant. She's just stated that defense we are doing a delay. I don't know what part we are doing. On our part, we were expecting today they have a charge sheet. They take plea and we defend them. It is the part of the DPP. So when she says, on our part, we are causing delay, I don't know what she meant by that, I see. But in real sense, it's the DPP who are delaying. Today they were supposed to close and they bring a charge sheet. They take plea, we proceed to defense. We are ready. That's it. My lady, on the application for bond terms to be issued, the prosecution is not objecting. However, my lady, that is not a bar, my lady. Nyakoromo ke juang mago koro kinde ntie karkanyo penjo matek to gimbe ne giduoke mana kaka ging'eye ni mar mane lony margi koro ka gintiere karkanyo mago bende wa kelo ni achiel kachiel mano ka wuok e dono Mama Lindi ango dok kanyo bende mondo ang wakonie en bura ma pod dhi weche manyen mag migago pod dhi mana yude Ramogi TV ka koro sani to twak ma wantiere godo wadhi go mana nyime ka wantiere kae kod jolony e weche mag siasa kod telo wada mana rango gi weche mag dongruok e kind oganda ne wago tarubin kendo nwarango weche mopogore opogore gino ma jatend piny Kenya nowacho kane pok odhi yweyo Tabitha noduoko koro ka duogo kuomi Meshack Odede winjo kanyo gima jatend piny Kenya owacho gin gi sirkal monego bed ni giringo kendo gikonyo tayo e chenro ma opogore wacho ni nyaka sani nitiere paro mano ka irango sirkal mar Kenya Kwanza gino ma gintiere godo owacho kanyo ni tije jogo makelo sirkal tesre kata ka Tabitha bende wacho kanyo ni onge kuma ondike katiba to mano en adier gin mana kweth manok e od bura kacha jogo moyudo kwan manok mag jo od bura loso kweth machielo mantiere kar kanyo en ang'o minyalo wacho kotenore kod gima jatend piny Kenya bende osewacho ni oyo jogi nigi tich monego bende gitimo wawegi mondo gidhi nyime to seche gogogo kochopo kar ka ng'anyo bende koro ikono gini oyo ng'anyo ne ok onya dhi ni mare na taro machik Cleophas onengo wanyis nyikwa Ramogi kata jo wach moriere tir nitie joluo manie sirkandni kendo chunygi maiye gi pachgi maiye paro ni ka ber to sechegi onengo ganda luo koro were gi wach mar opposition
obedie tie sirikal kendo ti gi sirikal matiyo. Mano de paro maber. To gima koro buogo chuny nyikwa Ramogi momiyo ng'eny nyikwa Ramogi more than 90% kata 99% ok dwar donjo e sirikandni kendo ok dwar tiyo gi sirikandni nikech sirikandni ok nyis ni gin gi dwaro kata gombo mar tiyo goganda jo Kenya te. Mani adieri. Gimomiyo dang' awach ma en niya, ka in gi organ mamalo mogik miluongo ni cabinet ma decide policy decisions, ma make policy decisions mariembo sirikandni kadhi nyime, to in gi ji abila Moses Kuria ma kogik chuny otieno to keto e Twitter ne ni e wach ng'anyono achiel kuom waiye biro wang' ma mano nyalo kata bedo an tabiro lokora Oswald Harvey. To king'iyo to mano Moses Kuria gongero nikech wang'eyo wate onge ng'ama ofuwe Luoland. Omiyo joluo mowaro chekitgi owinjwa. Wang'eyo gima Moses Kuria gini wacho. To pok wawinjo kuwuok mudhi e press conference Boulevard mukwero Moses Kuria ni mano iwacho wach marach kendo mano gima ok biriwo oganda jo Kenya. Un gima udong'go ni moko kuom ndiko otieno ngima kago buk. En miriambo nikech mano Moses Kuria wacho ni giparo ni koneg Raila Odinga ni to kiny gomo nyalo rumo. Raila Odinga nyalo tho kawuono kata nyoro to ok ochuno ni gomo biro rumo nikech nitie jok ma bende ne nitie ndalo wa koloni. Gik moko ne ok ochung' nikech ne githo. Dwaro mar jo Kenya pod nochopo kendo biro chopo. Kapod un gi ji abila Moses Kuria ma ka piny ogik otieno nyoro to tweet ka gima en police spokesperson nigi lando, police lando nigi dwaro body bags moromo 20,000 kata 50,000 mondo gi supply. Mano Moses Kuria temo nyiso jo Kenya ni ka udhi e ng'anyo to wan kaka sirikal wapango nego ji madirom 20,000 kata 50,000. Kapod wan gi ji abilago to joluo mowar ok nyal kao press conference ring dhi Boulevard piyo piyo mondo dhi okwer wachno. To onge kaka onagi biro luwo bang'u ka uwacho ni wadonje sirikal mondo wati gi sirikal nikech sirikal ni ok nyis ni gigombo tiyo goganda jo Kenya te. Mogik e sirikal achiel ni wan gi weche machalo ka political parties discipline. Ok wanyal bedo gi sirikal ma e bath dhoge konchiel Cleophas owacho no dwaro opposition mondo tije nikech opposition nigi tijegi. To e toke koni to omanyo opposition leaders te odwani mondo bi ng'eye. Mano chal ng'ama oketo machunga dhogi to chwo pale iyi. Koro jopiny neno mana machunga me dhogi to ok ong'e ni ihinyori. Koro ji penjore nang'o miyo Cleophas ok dwa ka machunga ni timiye oketne nyaka dhogi. Ok wabi timo kama. Machunga no ambe ok adhi kae. To koro nikech pala ni iyi. Kama wantiere kar kae bende wabedo ma thuolo bende mag tiyo gi dhok moko bende ma oyienwa bende mondo mi water achiel kachiel bende ka wantiere kanyo kod chenro mag fwambo. Ang' ilernwa bende ni joluo mowar to gin jok mage. Mano bende kinde mabiro ka waneno kanyo chenro mopogore opogore wacho paro bende biro ma opogore kotenore kod twak mantiere gokinyi ma kono. Sani wakawane ote mantiere kachiel kachiel. Mano ka wantiere kae wayudo ne ote mowuok kata e mbui mag Facebook kachiel kod mago mawuok SMS. An Franklin mawuok Homabay mana SMS owacho kanyo ni Homabay County asiro ng'anyo mar Azimio nikech gin oridore ahinya 230 mana mar mogo. Wawinjane mar Injinia Lazaro Kanyambok entiere ka. Owacho ni Ruto kod Gachagua koro penjo gi biro ni Meshack Odede kod Tabitha Ogutu ang' warangi ka. Ruto kod Gachagua wacho ni ok giikore ahinya ne wach mag twak. Mano bipartisan approach talks makoro nitie kanyo. Chalman e gitemo mana full wacho ni pressure mawuok kuom religious leaders kod international community. Kamachielo kanyo wacho ni police mane dhi training kik chak timo timbe madok chien ne oganda kaparo ni gi protect loch. Wabiro screenshot gi wacho ni mano for easy identification mano gimantie kar kanyo and future prosecutions. Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje. Regan wacho Raila pek meli baba tim kamano uchumi rachna kata sani okapar. Yero kamano Regan Victor Mika
awinji makare kan sindo wadianga wacho ni ng'anyo asiro to bed ma okiny japiny. Erokamano nya Victor Mika kuom ote mari. Nitiere ote machielo ka wanyalo ka mag Nicholas Ochieng. Wacho ni chenro ber kendo yiego. Gima akwayo ni Ruto koyie to yawo sava mondo kwe obedie. Peter Orlando. Wacho ma Peter Orlando ka wuok Nyando. Cleophas ka chako gi wach mar ng'anyo mar Azimio. Pach adwa chalo gi pach wendo kanyo. Ni mondo wayud gima wadwaro en ni wamany wach achiel manyalo kelonwa ler e weche mamoko. To ka dipo ni jo Azimio dwaro gik moko te mondo otimre dichiel, to geno mar ng'anyo ni onge. Mogik en ni sirkal otemo goye wang'gi e gwenge manyando kama pi oula mano ula koro daro ji mathoth. Erokamano nya Peter Orlando kuom ote mari kendo geno sirkal bende owinjo wach ni wagole pile ka pile kendo wakelo weche manyien wamedo mana lande bende kendo wagonu mosa en jogo ma okalo makale pi oula mantiere Nyando kod alwora mage. Rolex Odhiambo wacho Cleophas TWAK ber. Wacho ni TWAK morowa sana 001 kod Lame Koluoch. Eiro wacho kanyo sirkal omed timo apedha ne jodolo kendo wacho ni jodolo ma ok lu chike mag Nyasaye kendo rwako oganda e timbe ma ok ni kare. Erokamano ahinya. James Otieno wacho ni Oluoch ng'anyo ema sirkal winjo omiyo ng'anyo odhi adhiya mbele asiro an James mar Nyalinda e. Erokamano ahinya. Sam Jakom ka watieko kod ote mare kanyo mondo wadhi nyime kod twak kotenore kod ote ma joneno ora winy pat Tabitha kod Meshack. Sam Jakom wacho ni an kod penjo. Ere jamakosa Azimio koso Kenya Kwanza? Azimio nosechiwo thuolo mar wuoyo to jo Kenya Kwanza nobayo mana wach. Kae ng'ama wacho adier be koro ang'e. Erokamano nya Sam Jakom. Ote mari ochopo kayo makare. Ang'wa duoka ne wach mar Sam Jakom no kachel koda ka ote mamoko. Ote mamoko mutie ka an John aneno chendo antiere ka kod minoda Michelle Ramogi ler. Erokamano. Aero Ramogi TV. Alo Ramogi TV an Maxwell. Ane i chenro kar ka. Erokamano nya ote mari no bende ang'wa ne wanyalo kete kama chalo nade. Aya. Ramogi TV, Mama Mandela Oniala. Maneno waka en bala. Wacho ni aneno maler. TWAK ber. Lakini an kaka nene. Wacho ni aseyo ng'anyo masani e okang' mamalo. Ng'anyo opong' gi njore mar ariyo. Jopiny giwegi ema kuongo kinyo polis. Kagi wacho ni ng'anyo bila tiagas ok en ng'anyo. Mano pach Mandela. Ang'wa gole pachwa kanyo bende. Onyi paro machielo mantie kar ka wacho ni ka ji ng'anyo dong' nyithindo ema hinyore. Penjo machielo mantie ka. An Chris ka Kisumu. Jowete. Ng'anyo de onge. Di koro tek moloyo kaka tekni. Mano bende penjo mantie kar kanyo. An Gordon Wuod Asembo. Baba nolocho. Koro ng'anyo nyaka wadhi. Ng'anyo wach mar ng'anyo puntie kar kanyo. Ng'ena wadogo mondo asom gi Nehemaya puntiere kar kanyo luo chenro. Embo wacho ni omora ahinya gi TWAK kama intiere kar kanyo. Wacho ni pach Tabitha kod Meshack Odede ler. Oluo chenro ka intiere gwenge ma Migori. Erokamano ahinya. Mana paro mapiyo piyo kotenore kod gigi duto. Achako di Tabitha winjo ote mag joneno. Mana mimako. Koro kanyo ang'wa medo gi wachwa mogik. Kaeto bende ang'wa lore alora. Dakika 55 tok saa 4. Ang'wa lore kanyo. Kaeto Migori ang'wa ore ote meke bende ang'wa chope ne joge. Kako nenen bende okinyi makawuono. Tabitha mede gi wach mari mogik. Aonge mang'eny. Apa ni wasewacho mathoth. Kendo chenro ni osebedo chenro mayawo pach gi wang' japiny. Gimata mana wacho ni jopiny nyaka bed jok mong'e hakiwa. To okewa wacho ni jite wuogo dhi ong'any. Awacho mana ni ng'among'e kuma wuoche diego. Kibende gigidi mana kaka Jakom wachacha. To all the good countries, kata all political revolution, nyaka bedga gi jok ma nyaka woga oko. Koro what we are saying is need your youth ng'enye mag woga oko. To kikuye mondo tikodu mondo nyiewo nikech jok mang'eny mineno dhi ng'anyo gi. Onyiewo gi mondo gikos tulo mondo wach ni ng'anyo mar Azimio rach.
to kikwa bedo oso jok makunyo polise ka ngato wacho polise gi begin mana kaka dhano lakini polise bo wek tiyo gi teko mang'eny kuom jopiny nikech tijgi mokwongo ken mar go jopiny kata nego jopiny en mar rito jopiny mogik kabisa weuru waber jok man gi kwe to sirkal ka giwinjowa winjo kiwacho Meshack ni pok jogelo press briefing mondo kwer gi ma Moses Kurano wan kodi waro timo press briefing nikech koro kok gidwa timo to koro wanyalo wacha ni koro ni wan pok owarwa ano war unegen jok ma Meshack wacho kamano Apani wanyalo mana wacho ni tieko baba kata nek mag kaka bedo ni giparo wacho ni gidwa timo ok solution to bomiyo country ni dhi kuma pok wadwaro wanwang'o ok wadwa bero Sudan wabeduru gi kwe sirkal obed gi winjo kendo bed sirkal ma winjo jopiny kendo bed gi wisdom ero kamano jokanyana kuom nenowa kendo ero kamano Cleophas kuom tayo chenro ni yo maber ma jopiny winjo kamano Meshack Odede. Cleophas, we watch which area ma I feel near very important. Number chiel, ng'anyo koluwore gi duoko mwayudo ka jowinjo magwa oro barupegi. Number chiel, ng'anyo nie katiba ma ka osekete katiba to nyiso ni onge ng'amo dhi e tok chik bedo ni opango ng'anyo. Number chiel. Number ariyo, ka ji odhi e ng'anyo sirikal nigi rol monengo gitim sama jopiny ng'anyo onengo girit okiket arita kwe kama ji ng'anye nyiso niya kwa wacho ni wadwa luwo yo miluongo ni Dennis Pretney to polise bedo e bath yorego ka ng'iyo ni ohand ji man kanyo ni safe kendo gimoro amora madhi nyime kuom johala dhi nyime kama kawaida to jong'anyo bende ng'anya e wang' yo tir ka gidhi kuma gidhiye magitieki to nitiere gima chiko yie ne police gimiluongo ni excessive use or force gino en National Police Service Act oyie ne police ni mondo odisarm Meshack Odede kopo ni Meshack Odede oketo ngima ng'ama chielo in danger e seche mag ng'anyo sirikal kata chik mar National Police Service Act oyiene police disarm Meshack Odede ka Meshack Odede oketo ngima police in danger. Ang'o momiyo ang'o ma chik no wacho disarming not killing omiyo sasa ma police osedhi ahead moneko mano mada maeno kwachak wawach ni ng'anyo ne otimore e yo maber koso ng'anyo ne ok otimore ma en ng'amo nengo tere court kae to dhi ong'adne bura ang'o momiyo dang' awach kamano Cleophas nikech samwa wuoyni e katiba wa kata teri e court ni neko Cleophas onge gimiluongo ni death sentence koro police to yudo teko kanye mar negi ni ketho gimoro kata ni itimo gimoro gimomiyo police en police to Meshack Odede en civilian en ni police odhi e training Kiganjo for 9 months monengo bed ni kaketo ngima Tabitha ka in danger to police nyalo go bada mondo gima kata kana tingo pala kata beti olwar mane disarming onge chik moyiene police ni ka obunde to kogo wiya matho tiwacho niya nikech na ketho gimoro koyuda ka muko studio uni police onengo bed ni disarma kosego bunde bada kata tienda tagora piny tikawa itera hospital titera e doho idhi ng'adna bura ka doho onge gi death sentence ni mana gi life sentence ere gima police kuma police to yude authority mar nego nyathi ng'ato kata wuod ng'ato oko kuno omiyo jowa mawacho ni iluongo nyithiwa ok ibinegi nyiso ni une mudhi tok sheria nikech sheria onge momiyo police authority to kill kata oyud mana kitimang'o odisami onyalo go tiendi gori piny onyalo go badi gori piny to mano e disarming mane momiyo police obedo trained kucho ni onyalo em bada kata onyalo em tienda police ok en civilian mogik en niya ka ji owuok ni dhi e ng'anyo ji dhi e ng'anyo nikech pek ma giwinjo jomoko nitie ma claim sechegi e Luoland ni ang'o momiyo ok wane ng'anyo Kirinyaga kata ok wane ng'anyo e gwenge mamoko ng'anyo ni mana Kaluo namba chiel adwa yie ni joluo wa kwa dhi e ng'anyo
kik waketh gigewa wawegi ka wanie ng'anyo. Wadhi e barabara kendo wating'o bok kata wating' kitembni to wawuoth kendo wang'any gi kwe. To kik ng'ato bende wachnwa ni nikech onge ng'anyo kuonde mamoko omiyo wan bende ok wanyal bedo gi ng'anyo. Ok idwa nyisa ni ka nyithi wadu no nindo kech to ibe koro nyithindi chieng' no nindo kech ni wira ma nyithi wadu no nindo kech. Ka jogo ok dwa gore ne Kenya, Joluo osegore ne Kenya and Joluo will continue gore ne Kenya. Ok lich kata ka ji te oyudo nikech kata mana independent Cleophas. Joka bende tene ok ogore ne independence. Nitie joma nogore ne independence. Kobire multi-party democracy, kabinde tene ok ogore ne multi-party democracy. Nitie manogore ne multi-party democracy to jo Kenya te oyudo democracy. Kogike electoral injustice kata kogike katiba be moko ne ok ogore ne to nwayudo katiba wate kaka jo Kenya. If it calls ni mondo Joluo chak ogore ne electoral injustice mondo yudre, let us do it mondo yudre, jomodongo bio enjoy. Erokamano Meshack Odede. Erokamano bende Tabitha Ogutu ulere yo makare. Nitiere ote matiere kae kango yen madakika achiel kene mondo mikatieko to koro walora to koro watieko karka. Samson Ojiayo owacho kanyo ni moko kuomwa wantiere sirkal ok wamor ahinya gi wach wan Joluo ma owar. Odede kwa ng'uono. Aya wache kar kanyo Odede ini se loro kar kori. Okinda Ojuka wacho ni Cleophas nyis Odede Meshack ni owetero oganda Luo e bungu. Daktari tiyo maber kabisa. Dr. Henry Juluo Kombo en ang'o momiyo ng'eny ji oluoro wacho adiera. Yuvela Tieno kaneno waken Kisumu waneni maber gi Samson Okal kendo wantiere Ugwe School. Erokamano ahinya. Ng'ato bende duoko kendo Ojuka kanyo ang' range kache mbui mag Facebook. Wuod Asembo Junior aserito ng'anyo to kane Azimio otimana kenda ka ong'eyo ni ang'o ma odhi nyuolo kata odhi nyuolo lemo. Erokamano ahinya kuom ote mari kata wan bende watemo manyo kama ng'anyo no timre. Ka wayude wabokoni nyaka sani pok wayudo kama otimore. Kata kamano wacho ni gwenge moko osechako kuonde moko pok ochako. Ka wayude wadhi kodi achiel kachiel mondo mi wakoni. Aya Peter Otedo wacho kanyo ni amor ahinya gi jatwak 100%. Otedo erokamano ahinya. Remjus Ouma wacho ni presa nyaka Azimio koro mi sirkal. Duor Veronica wabinjo twak mosna welo mantiere studio kanyo te. An Oscar kan nitie Mombasa bende. Aruni mama Cleophas President Ruto kong'eyo ni oler kapamba to noyombo gadiera oyaw sava. Afel Kosuda katieko wacho ni piny ochung' marach sana to jotelo oling' nang'o. Erokamano ahinya. Ken Gome bende neno wake entiere nyaka Chisango. Gintiere kanyo nyaka Chisango dong amor. Koro yana lore ikano. Giwacho na kwa gi ng'uono. Joluo mowar. Ng'uono mikwau ka to Joluo mowar gin jowa mawacho niya Raila tero wa bungu gin ema sani koro giyudo loch manyien kendo wang' gi oyepo. Mane Joluo mowar. To gimatemo agete mana miyogi en ni sani wan gi Raymond Omolo ma PS Interior, a very powerful position. Owalo NCS to gi jowa manyo gwel kuonde mpogore kidero gini gi engineer gombo gini. Kapi tero jikano to gidhi e Facebook go wini gini gindiko instead of kao machinery mag sirikal to joka be chulo mana tax ne the same government. To gidhi gikony go jokano. Giluongo ni Raila Nyong'o kianga emo dhi okony jokano to wan gi PS mar Interior. Mano ok wabiye. Wabo manyo gi wakeli kama mondo giduoke penjo gi. Ang'eni pod wabobedo ko Tabitha Ogutu ka Meshack Odede wabanye kata PS. Raymond Omolo bugu. Achiel ka. Erokamano ahinya wenda kubido thuolo matoko do kinyi makawuono. En moro pile ka pile wageno twak machalo kamagi sa oseromo sabich maro nyango waloro gi kanyo Elo Sharon Ong'aw gi jogo duto mano kelo chenro obiro ni e yo makare mano moting'o director jomak duol jo TX graphics wach nyaka jo kamera. Erokamano ahinya uru kuom chopo ka e yo makare kendo mar keto chenro no biro ni e yo makare achiel kachiel are sa 12 mar okinyi nyaka sani sabich maro nyango. Nyinga Cleophas Oluoch wuod Kisumo kanyakwar ma okew nyaka Chisango. Walore gi kanyo puoch gi pach ni jogo duto mano ketera Ramogi TV okinyi makawuono.